Oimore kamora mora mabende yudowa odhiambo ni endi weche manyien mago mag ang'ich welo mano ngeso ni mabende pod siasa mar twa kanyakla kod weche mago mag chal mar ngima medo kelo siasa kata twak mopogore opogore ka jatend piny loso e gwenge mamasawa kuma bendo chako limbe mare mar ndalo abich ka bendo gai mar Azimio Raila Odinga bende loso komachielo kane entiere e county no Masiaya. Kopogore kod mano wantiere koda sigana modhuro mako weche mag dongruok e alwora ma pacho kendi. Weche mabende wamiyo pek odhiambo ni gin mage. Hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa. Jatend piny William Ruto chako parone jotelo mag Azimio ni nengo chiemo ok nyal duogo piny kokalo kuom ng'anyo kata twak ma ikinde mochako limbe e gwenge mamasawa. Wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena. Ogai mar Azimio Raila Odinga olero ni gibiro dok e ng'anyo dwe manyien poni twak e kindgi kod Kenya Kwanza okonyago lemo. Gima scan report nondiko ni mfuko mar nyuol cha nitie gimoro machalo pipi mochokore kanyo. To kamane kaka na gik ma otera e theater. E sigana makende wamenyo midhiero mar ich madongo oko mar ofuko. Machiegni nyinga Jaelieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Parni weche gi bende iluoko kali mbui marwa mar Ramogi TV mano YouTube kanyakla kod Facebook ka ote magi ichwalo ko kale na mawama en 23600. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission, Katiba Institute kod riwruoge mamoko odhi e doho mar kwedo chik mar omenda mahigani. Kaluwore kod riwruoge go, chik omenda ketho pend chike mapacho ka mano kare 10 kod 201 kuom chuno ganda mayuto gene piny kendo tuno gi ratiro mar ngima kod yudo makare e bo chike mano kare 26 kod 43. Simfos Okinda lero no matut. Kane opuodh chik omenda ma higa 2023 akwede medore mathiro chenro mar keto e tim chikno. Seche machuok tok riwruogo kinde LSK chwalo bura makwedo chikno, jokene ratich oganda moko bende chwalo ng'ur e doho makwedo chikno. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission KHCR, Katiba Institute e kind riwruoge mamoko wacho ni gin gi neno moromo ni chik mar omenda ni biro hinyo ngima oganda kod yuto margi. Mae bende luwo okang' ma nyocha sirikal okawo mar ng'ado osuru mar udi nyadiriyo kuom chudo mar dwe achiel mar jotije makoro riwo osuru mar dwe mar 7 kod mar 8. Kaluwore kod riwruoge go, chik ni ketho pend chike mapacho kare mar 10 kod 201 kuom medo juogo oganda mayuto gi ni piny kendo tuono gi ratiro mar ngima kod yuto makare kaka oketi e bwo chike mapacho kare mar 26 kod 43. Moko kuom pend chike mapacho mar riwruoge gi wacho ni chik omenda ni oketho oting'o pend chike mapacho kare mar 5 mar chike matayo osuru mijuogo e yuto mar oganda kare mar 470 mologi kod chik mar omenda kare mar 5. Machielo en chik mar omenda kare mar 84 moketo lokruok e chike kare mar 31B malose wi chik mandiko jotich mano mar chuogo osuru mar gero udi manengogi oyweyo. Mogik en mano mar chik mar omenda kare mar 47 mokelo lokruok ne paro mar chik mar 2015 e wi osuru mijuogo mwandu madonje pacho ka. Gima koro medo osuru ni kowuok e 25% nyaka 35% ne chupe mag glas madonje pacho ka. Tarik 4 dwe mar 8 higani, doho nogolo chik mondo chak ng'ado osuru mar gero udi kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Jong'ad bura adek ka otelnegi kod David Maraga igeno ni biro chiwo kama buche mag kwedo paro mar chik omenda higa mar 2023 ochomo. Igeno ni jong'ad bura go biro nywako buche go duto kaluwore ni giloso e weche machalre. Jokene ratich oganda gi wacho ni buche gi onego ng'ad mapiyo piyo ahinya kaluwore ni doho nosegolo chik ni chako ng'ado osuru chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto chakayanga limbe mare mar ndalo abich e gwenge mag Masawa. Ruto manotimo limbe counties ma Kiambu kod Murang'a oseyo jotelo mag Azimio kuom tiyo kod ng'anyo e donje sirkal gi dhot machien.
Ruto mane oten e limbe no kod jalupne Rigathi Gachagua ogai mar joten migepe Musalia Mudavadi e kind jotelo mamoko ma Kenya Kwanza onyorore ni ogibi yie kod chenro moramora mar loso piny owacho mar barwa bar kod jotelo mag Azimio. Chris Owino oluwo limbe Ruto kendo losonwa report machal kama. E odiochieng' mokwongo e limbe mare mar ndalo abich e gwenge mag Masawa, jatend piny Dr. William Ruto kod jotelo mag Kenya Kwanza ochomore tir kod jotelo mag Azimio. Kata odoko ni mane en limbe mar yawo chenro mag dongruok, Ruto kod lange ocha e jotelo mag Azimio kuom tiyo gi pek mar ngima e chwalo ajenda maggi mag siasa. Hakuna mtu akona ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma. Jatend piny olero ni piny owacho mare oseketo kenge mag duoko piny nengo chiemo e dweche mabiro kokalo kuom miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Tunataka kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato kwa wakulima kwa kusaidia wakulima waongeze mapato ya kutoka mashambani kwao. Ruto oparo ne jotelo mag Azimio ni nengo chiemo inyalo mna duoko piny kokalo kuom siro jopur ma ok ng'anyo kata timo twak. Mtu wa Murang'a hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa. Siasa mag twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza bende okodong' chien e kinde ma Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua onyonore ni ok gibi donjo e chenro moro amora mar pogo telo ne josiasa mag Azimio. Tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka mmoja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako tukusaidie na huyu mzee asakaribie kwako. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Jo od bura mag Kenya Kwanza mawuok e gwenge mag Masawa ma oteno jatend piny ojiwe mondo chung' kar tiende ka bende gikwedo twak ewi weche motenore kod yiero mokalo kod pek mar ngima. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Bluebird na huyu sio wa Serelak. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano, haki walitembea. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake, hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanywa Supreme Court. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Imetosha. Motelo ne mano, jatend piny oyawo chiro mag Githurai kaachiel gi chako chenro mar keyo pi ne jodak ma Kiambu. Jatend piny dhi timo limbe kaunti ma Nyeri odiochieng' makiny kendo yawo chenro mag dongruok e gwengego. Jatend piny Dr. William Ruto ochako limbe mare mandalo abich odiochieng' makawuono e gwenge mag Masawa kendo golo siem mager jotelo mag Azimio ni ok obiyie mondo gidonj e piny owacho mare. Chris Owino, Ramogi TV, Kenol, Murang'a County. Oganda manoyudo hinyruok achiel koda joma nowito joheragi e muoch miruti kata monjore ma higa 1998 obago lamo mar 10 e boma ma Nairobi. Oganda go chokore kama ne monjno timore higni 25 mokalo masani dendo ni Memorial Park ka giywago chudo magiserito kuom higni 25 duto te. Mai report manoikno kod Brenda Rawer. Oseromo higni 25 nyaka ne miruti muoche boma ma Nairobi kendo weyo oganda mathoth kowito ngimagi ka jomoko to noyudo hinyruok. Odiochieng' makawuono kamiti mar Senate kod oganda ochokore mar twak kod kuyo kod joma nowito joheragi. It is now 25 years since we prayed to the American embassy to compensate us because we have suffered a lot. Have mercy and justice. Kadwaro margi maduong' en ni sirkal ma pachoka oriwre gi riwruoge mamoko mondo omi ochwal wach mar kaka ginyalo yudo chudo.
mae biro konyogi e yore mag thieth kaachiel kod yore mag somo ne nyithindgi makoro osebedo nyithi kiye. I want to believe Kenya government can also take part of responsibility in providing solutions in areas where they can take personal intervention. Jotelo mano chope nyasino okwayo piny Amerika mondo kik jwang jo Kenya mane ohinyore kendo mane owito ngimagi e monjno. Al-Qaeda was not fighting Kenya. Al-Qaeda was fighting Americans, and that is why Kenya suffered. And so Americans should just come out and be that, those good people. It is a matter of goodwill, and American government documented all the cases from beginning. I am sure they are not going to be fraudulent claimers. Kaluwore kod kit hinyruok mopogore mane ji oyudo e monjno, riwruoge mopogore koro dhi nyime kod konyo jogo e manyo ngima makare kokalo thieth kod tayo ngimagi ma onge midekre mathoth. We are here to come together, just like the previous speakers have said, so that we can stand in solidarity and give hope and give our senators all the blessings as they go to meet with their American counterparts. I must pray for my government to grow and to eventually get it right. So I'm here today to say, please, be patient. Be patient with us just a bit more. Pray for our people to grow and mature. America is not the shining. Monjno osekelo midhiero ne oganda mathoth kakata nyithindo mane pok onyuol winjo pek mane monj okelo. May they compensate us to ease our life more better and for the generations that will come through us. My names are... Present a group of many orphans who are not able to come here. Some of them are even sick. We have brothers and sisters who got terminal illnesses. They have diabetes, they have cancer. And we have been left as orphans to take care of them. Joma notony e monjno bende thothgi temo gero ngimagi kaluwore kod tuoche mamoko ma bende omakogi. Na develop diabetes and gina problem be. Itainjore nyaka amon pain kila karibu kila pile. Koka mwonyo to kani ndwachre. Gwedha na yudo teko kendo matin through lamo, through weche mek jo Nyasaye, especially Bishop Margaret Wanjiro, bo miya help bende mar miya jok modak koda nwach corona dak kenda to nan partially blind by that time. Bang'e to Nyasaye no miya sight. Kata dwe mar 4 higane nyoche ko yang wanga ma left kokoni kora chwich. Pod en sigana kod kwayo ma jo Kenya manokali monj mar njore mar Bomblas pod yuago chudo margi kwa kuom piny Amerika kagi wacho ni noko winjo ochop higni mochwalore masani kageno margi en ni piny owacho didhiro mondo chudogo ochupnegi mapiyo kaka dwarore. E wach monj machielo en ni miyo moro ma hike nie diere koro remnego e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu bang' jonjore moko ma pok oyangi monje kendo mayo omenda duto mane en go mochiwo tongo lith tiendene ma korka chwich duto kapok gibole e bungu e tiendach reru alwora ma Mamboleo. Lipota marwa Steve B kono limo miyono e kitanda ma midekre kendo miyowa mathoth. Okang'eno ng'ade maduong' adieri. An ang'eno papa ya tiendani. Okang'eyo. Koro ka piny gonyore ma koro aneno. Taneno ka ring'o nochokore koni. Ochokore morwenya ma pieno wuok oko. Kamano kaka Benta Akinyi lero midhiero manoradogo chieng' tich ang'wen godhiambo kowuok e kare mar manyo tok jonjore 4 monje kolor e tuktuk kogeno dhi e chokruok mar chama. Jonjorego notucha apoya nono kendo chune mondo idha piko ka gisieme kod magina ya goge. Koro ka nyagi badisa lor gi tuktuk. Koro ka ento simba ywak. Koro ka simba ywak adhi e korido moro kanyo mondo ago simu. Korido ni ka go simu kapok awuoyo mang'eny to bwana moro biro kalondara kamo biro kuoma to kona ni nyako biane ka takona ne abiro timang' to nyawadgi moro kalo nyawadgi noko kalo biro nyawadgi moro chako fotogi to ginyisa no aidh pikipiki tachielo oseketo na bunde ka.
Bang'e to Benta norango koma konyruok ne nyalo wuokie, to kata kamano nokoyudo. Gikone nochune ka ywak punda ni nyaka noidhi. Ng'iyo batha kon gi koni to kane ng'ama ne nyalo konya kacha. Bunde be ok anyal seleki kon nikech kiage ni kinya goyi adier. Kora na idho pikipiki ni. Jonjorego noriembe nyaka e tie bungu moro e tie ndach reru alwora ma Mamboleo, kuma ne gimaye omenda mane oriko ting'o e kirope kapok giweye kod hinyruok mokalo. Apok ayudora e dho bungu to reru kalo kama. Koro kwa gikuno to giketa piny. Tachielo chako tong'a. Achiel kochako tong'a tachielo ng'ada gi pala ka. Bang' jonjorego weye kod rem, bang' kwale, Benta nogoyo nduru mondo ng'at man machiegni okonye, kata kamano geno ne nogore e lwanda. Koro ng'ato ka kalo tanyise ni yawa bi konya. Jokuoge omonja yawa. Ok anyal wuotho, luongna pikipiki mondo maka mondo tera oda Nyamasare. Ji kala ne. Benta noruwo piny gi rem, koyo kod luoro nyaka kinyne ma jopiny mane dhi e yoregi yude kendo luongo obila mane otere osiptal. Laktar Abuya Anthony lero ni bang' timone bero noyangore ni ochor lith tiende gi pala ka nyaka sani osechako yudo thieth kendo en kod lokruok. Nomedo se arita makoro rochore mokalo e boma ma Kisumu, kolero ni kaka od thieth giyudo lipode modhuro mag jogo momonji. Wach ma bende nosir kod laktar wadgi Eli Omogo. Gisani dweche 5 kata 6 mosekalo wasebedo gi cases mag jok mogo kimayo gi mang'eny zaidi. Inyalo yudo kata odiechieng' achiel, inyalo yudo kata ji 5 kata 6 ma yudo no monjgi kamoro ogoye. Security ma Kisumu okethore kabisa. Ok wang'eyo gimomiyo kata wanyalo relate gi gimiwacho ni high cost of living kata ngima moidho. E seche ma rem to koro rame otanda mar midekre, Benta oro kwayo ne sirikal kod joma moko manyalo konye ni mar en kod nyithindo mogeno kuome. Anatiyo mnotende mag kibanda gi tichuli 150. Koro chuni ni wuotho kinyi tiwuotho dhiambo mondo iyud siling 150. Ichop kod ot nyithindo yudi gima gichamo. An nyaka gi nyithi sikul. An gi ja form 2. An gi ja form 3. Koro sani chalo gima giketa piny. Kaka dwa timo akia. Steve Biko, Ramogi TV. Watimo mosa ne miyono kendo kwayo chang mapiyo ka bende mano wach kaka giwacho no wach no ero mano mar arita maboma ma Kisumu bende pod imed jiw mondo oket makare. Ro kamana ahinya wacho na timo mosana ne mama ma Kisumu lit sana mano Sarasinga kantiere West Kanyamkago. Dan Odiero mar Minyenya School iwacho ni Ruto nego dhi nyime mano otino ero mabende okwanyala somo e yamo kata kamano ero dano diero ero kamana hinya kuom ote mari Pastor Mondi Otiche mar game onyinyore ero kamana hinya ibendi wacho ni idhi nyime kod luwo weche manyien mabende wantiere godo odhiambo masani. Morris Juma Ogada Janyahera iwacho ni Raila kod Ruto ong'iane kaka twak margi bedo monde kapok yawa odok e ng'anyo. Mago moko kuom ote mabende isecholo negi kinde machalo koda mago dhi yweyo machok pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan.
ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo mor mar mula koro lokore ng'ore kindi jodak makomire kar chungo od bura ma Awendo. Ma ibiro bang'o bila ridarite alwora ma jopiny kwanye kite ma igeno nigi nyinyo mag mula. Jopiny mane kwanyo kite alwora ma igere ndara ywakni obila koro siko keyogi kod iro malongo wang'. Jogedo mar ndara bende nosenyiso luoro ni wach kwanyo kite kidek rocho chenro mage kaluwore ni oganda buora koro nochopo kama gitie. Kazi tunafanya kazi na bidii, lakini maserikali wanasumbua sisi sana. Hakuna kulala na tunahangaika. Na hii Kenya yetu hii hakuna pesa na sijui tutafanya nini kwa governor wetu kwa Migori County juu tia gasi imesumbua sisi. Kuna wengine wako na mimba, kuna watoto wadogo pia juu tumekosa chakula kwa nyumba, tumekosa kazi, tumekosa pesa. Watu wako hapa wengi kwa sababu unajua sehemu kuna kitu lazima watu watakujia. Sasa unajua wakati watu wamekuja hapa hii hata hiyo maneno nasema sijui imefungwa. Unajua mali imefungwa inakuwa inafensiwa. Hiyo ndio unafunga mali. Na mali kama hii wananchi wameona na macho, ukiwafungia na hapa umekataa wasingia hapa, bado watazunguka pande nyingine, watatoboa shimo na wataingia na watachukua mali yenye wanataka, hutawapata usiku. Sasa ni vyema afadhali wafungulie wananchi wachukue mahali ambapo hii ni mali yao. Serikali ya kaunti ya Migori iweke mikakati ili sisi kama wenye wako karibu na hapa na hata wenye wametoka mbali kuitafuta wapate mapato kidogo. Tunawaomba tena, tunawasi, tulishawapea kura, mfanye nayo kazi huko juu. Si ati Mungu akishatusaidia na mali hapa mnakuja mnatusumbua hapa. Hata sisi tunataka tu tupate
sigana machielo eni apisas mago kwach kich kod apisas mago maga duol machoko usuru pachoka KRA ofenyo tan mohewa par kod auchiel mag chak moregi mikele pachoka ataro mar chek e chiro ma Eastleigh boma ma Nairobi. Apisas go mabende ne luwo maling' mane giyudo kowuok kuom apisas mag ng'weyo wach mawuok e board ma Kenya Dairy noloro kama ne giyudo sigono mar chak ker bende notwe e gunde ma kilo 25 kod tins mag kilo 2. Osigono ne nigi lebo mar Brookside Dairy ma piny Uganda kane gin gunde 650 kod 5 kendo ne gionge kod obok mayangogi. Osigono notere kar kano mwandu ma KRA mantiere apaya ma Mombasa mane boma ma Nairobi kama gibiro bede kanonro dhi nyime. And we can confirm after a lot of interrogation from the owners, after a lot of interrogations from warehouse owner and other people who are claiming to be owners, we don't have any documentation to show that this particular consignment has import permit, has been paying taxes, or has any legal document to be here. And that is the reason we've decided to seize the consignment. We've already taken it. We were able to nab 620 bags of powder milk alleged to be manufactured by Brookside, Uganda, and that is the reason we're here. Kawadok e wach mar siasa enyo gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga obono mar biro dhi nyime kod ng'anyo kochakore dwe manyien ponono ni twak ma igeno e kindgi kod sirkand Kenya Kwanza ochako bare e Luanda. Odinga ne lose liend achiel kuom joma nowito ngimagi e ng'anyo madwe mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler. Magi ne omienjo e seche mane ogai mar Azimio Raila Odinga oyore lien David Ofwaya mane owito ngimane tok hinyruok mag lisasi mane odo e lwet obila kinde ng'anyo mag Azimio mane kwedo sirikal kuom chal marach mar uchumi. Odinga wacho ni chik ok oyiene obila tiyo kod teko mathoth kuom jopiny mang'anyo mamol kata maonge kod gige lweny. Tolo kaka piny nigo e mokwongo piny nyalo timo maandamano. Jopiny nyalo timo petition. Jopiny nyalo timo picketing. Magin gik duto te ma jopiny nyalo timo. Maandamano ok en gima makosa. Maandamano ne katiba. Oyieni jopiny nyalo timo maandamano. Odinga mane ochope gwenge Masiaya mar limo joma ne oyudo hinyruok e ng'anyo mar dwe mokalo bende ne onyiso buok mare e wi kwan oganda mane ohinyore e lwet obila. Kama ji odakie en ang'o mikethe? Nyithinde idhi golo e udi kirodho igo kaka mago ogwang' e ndara jolweny go jopiny raia gi arunge madongo dongo to kendo timore kuonde mamoko dhi odonje mondo kuonde mamoko piny luo kucha motime giga ahinya timo gimiluongo ni ethnic profiling gi dho msungu. Odhi ni jogi dhi goyo ni mondo otim ang'o ochul kuon kuom Raila igoji igogi risasi tinego. Raila Odinga omedo seyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom wacho ni sirikand Kenya chalo kambi ma jokanyo ema yudo e ber. To ne wacho ni Kenya en kambi. Ne en kambi ma ji jomoko man kod shares mang'eny luwo ni shares matin. Jomoko be onge gi shares. To jowa gin jo Kenya gigo osuru ka jo Kenya mamoko. Omiyo ncha wacho ni adwa ni wabiro dhi nyime. To kama wantie ni waduogo chien. Odinga wacho ni katwak mar kwe e kindgi kod Kenya Kwanza ochako lwar to kweth mar Azimio pod dhi dok e ndara tarik 1 dwe manyien kendo bago ng'anyo mag sundo piny owacho mondo kel fuong'ruok ne jopiny kaluwore gi ngima mamedo mana idho. Nonyo kode gini wachako tarik 1 mar dwe mar August nyaka tarik 30 mar dwe mar August mer yalo weche gi te nyaka yalo mar ndalo 30 Kaukurumo ni to tarik 1 mar Septemba joma ne oke. Nitie weche ma ji biro winjore. Ka ji winjore to bera. Ka ji ok owinjore. To wadok kendo. We shall not be cowed. When Baba and the ODM Azimio fraternity says we go back to the streets, we will be on the streets early morning.
Ewi mano omedo ni kweth mar Azimio biro mako bura ne obila ma oyud kod ketho mar hinyo jopiny e kinde ng'anyo. A young man from my village called Victor Oreme, who was shot by the police. The bullet is lodged in his lungs to date, and the doctors cannot operate it because if they do, then he will pass on. We are going to sue these people who caused his death. Kalore kod lipode mosechiw kod riwruoge makedo ne oganda, ji 41 osewito ngimagi nyaka ne ng'anyo mag Azimio chakre tarik 20 dwe mar adek higani. 12 kuom joma osetho e ng'anyo wuok e kaunti ma Siaya. Oganda mamoko manoyudo hinyruok e ng'anyogo bende pod dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano nya Millicent Adhiambo. Odhi e weche mag pur kuma piny owacho jiwo jopur mondo onene gi ndikore e tielo mar 2 mar chenro mandiko jopur ne mbolea pacho kendie makoro okayo. Jatend migawo mar pur Mithika Lenturi ojiwo ni sirkal dwaro ndiko kwan mamalo ma jopur ka ipimo kod kwan manodikore e tielo mokwongo. Mano kaka yor neno ni gikawo nonro mag jopur mar konyogi e keto kenge mag siro pur kod pith ma pachoka. Bende ojiwo jopur mondo omed tiyo kod mbolea ma piny owacho medo chwalo negi, kolero ne sirkal geto keyo mar gunde milion 61 makoro ingo ageta manigi keto mar milion 40. Na mmesikia mara mingi ya kwamba ni muhimu serikali iweze kuchangia ama kusaidia idara zile zinaweza kufufua ama the productive industries that have the effect of trying to revive our economy, our good people of this country, and for those that never registered themselves as farmers, to please kindly register, because we are once again starting this exercise so that we are able to collect the right data, the numbers that we require, so that when we are planning, when we are getting organized on what kind of support to give to our farmers, then we have the right data. Sisi tunaomba fidia tuweze kulipwa wale wanyama wakiingia katika mashamba yetu na kuharibu chakula. Tafadhali hiyo hasara tuweze kulipwa. Jokanyo mag somo e kaunti ma Migori okwedo wach mar pando nyithindo manigi ng'ol marem dhi e skul kaka jowadgi mamoko. Kane giyango tuke mag jomong'ol e alwora ma Nyanza, jotelo manochopo e tukego olero ni oganda duto manigi ng'ol kod ratiro mar somo kendo bero ngimagi. Min od gavana ma Migori Agnes Ochilo manodhialo tukego olero ni mono nyathi mong'ol somo en gima obalo gi chik, kojiwo jopiny mondo ochwal nyithindo duto e skunde mondo gisom kendo gidongre ma ok oroch ratichgi. Jokanyo jiwo ni nyithindo mong'ol nigi pok moko makende manyaka jiw kendo sir mondo gichop lek ma gintiere godo makonyo dongruok mar piny Kenya. Migori TTC we are here We are showing out these learners so that those who still feel that these learners are not their type may see and ape other parents who have taken them to school. We want to invite everybody in Migori to come to the various fields and witness what these learners who are able differently are able to do. These teachers who are dealing with the special needs children, they need also special attention. They need to be motivated. We know when a motivated teacher is given an opportunity, they will do the best. We don't choose the kind of children as mothers that we carry in our wombs, but once they are born, please let them and assist them to achieve what they are expected to do by giving the best environment, of course, when you're still with them at home. But once they grow up, please take them to the special institutions that we have. That such functions are not devolved, but I would ask the government to ensure that the attention they give to the abled bodies when they're having their sports, can the same attention be given to these children? And I've taken it upon myself to ensure that I advocate for these children, because some of them cannot talk, some of them cannot move the way we
move, so they'll need extra eyes and extra legs to work for them. And as a county first lady, I will also talk to my fellow county ladies from the region so that we give special attention and we advocate for these children, and the caregivers and the teachers also be treated in a special way. Ten County Masiayo chako chenro mar bero od thieth maboro mabendo osebedo kod chur gi ting' mar thieth kuom higni bora. Nok mar gige thieth bende medo jochiw thieth kaachiel kod jotuo rem. Kata obedo ni oganda mathoth jahaw thieth e boro dispensary, od thieth no ni mana gi jochiw thieth 3 kende kendo miyo jotuo rito kuom thuolo malach kapok giyudo thieth. Jochiw thieth maboro lero ni ginyalo mana konyo jotuo maromo 200 kende ma ithiedho to dok dala odiechieng' kodiechieng'. Gavana Masiaya James Orengo lero ni ibiro chwal budget e od bura ma kaunti ma Siaya mar bero thieth maboro kendo yaro chenro mag thieth e osiptal maduong' ma Siaya Referral. In a day we say about 200. If I actually combine all of them, 200 and even above. And we do the night services here because people come at night, those who are having the injuries, and those mothers who come to actually deliver. And if it will be elevated to be very much good for the people, because we have also a room that we put them when they come when they are sick, so we have some admission room. Mondo jomang'eny kik dhi Siaya odila kodgi boroka okono kare to Siaya bende ayudo ni ute mag Siaya mag osiptal oti nyaka lokgi. Koro nitie ot mwagero manyien kanyo miluongo ni surgical unit ga ICU koserumo ni as far as we are concerned, in our timeline, this is one directive we will want to achieve as soon as possible. Midhiero mang'eny jaluoro mine mapek, achiel kuomgi en ich madongo oko mar ofuko. Nonro lero ni midhiero ni mako mine 3 e kind mine 1,000 pachoka. Ere gimomiyo nyathi nyalo dongo oko mar ofuko, to ere thieth ma mine nyalo yudo? Rei Polo miyo wasigana mar geno bang' twak kod mine 2 moseyudo nyithindo tok midhiero machalo kamano, ka bende onywako duond laktar mar mine mapek. Pinyi ane Rama no kakawe ka gimoro ahinya. Ena ni koro gimane chanda ahinya, ka na wuotho ne chuna ni nyaka mak pinyiya eka anyal wuotho. Oae pinyiya odhi shoot nyaka to my shoulder blade. Rem ne medore kaka odiochieng' ne lokore. Omiyo Caroline Okundi nodonjo e mbui mondo okol lony e wi rem mane owinjo. Ke gimomiyo pacha noringo ni it might be an ectopic pregnancy. Kang'iyo taneno ka gik matima e gik mondike gino. Jaod Caroline kod osiepgi moro ma jachiw thieth ne ojiwe mondo ring omany thieth e osiptal. Duoko mar picha manogoye nofwenyo ni Caroline ne ogamo remo to nyathine dongo oko mar ofuko. Gima scan report nondiko ni mfuko mar nyuol cha nitie gimoro machalo pipi mochokore kanyo. To kamane kaka na gik ma otera e theater to remove the ectopic pregnancy. Laktar John Ongech lero ni mine matindo sani thoro kalo e midhiero mar iye madongo oko mar ofuko ka ipimo kod mine madongo. Kech katin tube tin koro dongo tayo omuocho tube. Koro kose muocho tube koro esa miwinjo rem cha. To sama poro dongo kama tisni to podi samo rem nyalo bedo ni tin. To ing'eni mfuko ni bende sama ng'ama miyo tongo ose bedo fertilize ka. To mfuko ni bende ochako yikore ka orito ni tong' mose bedo fertilize bro donge. Koro kama kotimore tinyano ni ng'ama miyo remo wuok. Koro remo mawuok ni nyalo paro ni koro period biro, to kara en remo mawuok manide rito tong' mose bedo fertilize mondo dongo. Koro inyalo confuse iparo ni en mana miscarriage.
Gik manyalo kele wanyalo wacho ni nitie tuoche moko ma joma miyo nyalo bedogo, kata ka ng'ama nosetimni operation, kata ng'ama onyuol gi tube madiny. Kodiny to koro omiyo nyodono ok dong dhi mondo chop odonji e mfuko mar nyathi. Inyanuang' ka sama ng'ama miyo ni kode, piny irami, bundi irami, kata remo chwer. Ranyisi mamoko oriwo rem maluwo gok, ng'adruok mar muya kod buok. Ka in gi sign ma kamago, to onego bed ni koro iringe osuptal mondo check ni to en ang'o matimore. Mine moko rem fwenyo midhiero no chon, ahinya to mago matiyo gi yedhe mag komo nyuol. Jochiw thieth bende samoro ok pim mine machopo irgi kod rem mag ich. Mildred Olande en achiel kuomgi. The first doctor gave me antibiotics for UTI. After the medication, the pain came back again. Olero ni rem nomedo mana sase nyaka ne olwar e lwet laktar mar adek mane ofwenyo ni ne ogamo remo kendo ne en e dwe mar adek. Yeah, it was 3 months and it was really risky. That's why when they just found out that I have the ectopic pregnancy, they took me straight away for surgery. Kamidhiero ni ojuko miyo mapek, inyalo thiedhe kod yath maduono tong' ma okwamo kamarach, kata inyalo yang'e. En tuo ma dwaro ni inwang' resruok mapiyo, thieth mapiyo nikech onyalo lalo ngima ng'ama miyo. Kata obedo ni Caroline kod Mildred nokalo midhiero mar ting'o ich oko mar ofuko, gikwanore johawi bang' yudo nyithindo kata bang' midhiero machalo kamano. Of course, 9-10 months later we had our beautiful daughter. The baby came out a very fine baby. She was very beautiful and very outgoing. And she's now 4 years old. We are best of friends in the house. And it's because of what I went through to have her, you know. Nagamo remo dichiel ma nyuolo nyathi ma koro kawuono higni 3. Chutho, ijiwo mine mondo omany thieth ma aruya e kinde ma giwinjo rem e alwora mar nyodo kata e ondinggi. Dendi ine ming'eyo moloyo ng'ata ng'ata. Kiwinjo ka gimoro ok ni kare kuomi, ber kidhi mondo daktari ong'i. Ng'eyo onge asara, but bedo ni kiano nyalo hinyi mang'eny. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom report machalo koda mano. Mabende nyalo tenore en ni moko kuom joma chwo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket yot e yudo chenro mar komo nyuol mabende ing'ado odundu matero tong' mong'ere kaka vasectomy. Giywak ni yor komo nyuol ni dwaro omenda mathoth mabende mono thoth chwo rwake. Jojuma nigi sigana no. Nyaka sani 62.5% mag jo Kenya komo nyuol kaluwore kod lipot mane ogol kod migawo mar thieth e higano mar 2022. Kuom kwanni 57% mag jo Kenya tiyo kod yore komo nyuol manyasani. E kaunti ma Migori, kwan oganda maromo 55% tiyo kod yorego mag komo nyuol manyasani ma oting'o mano mar kede, sandan kaachiel kod mamoko. We take services to our population or our mothers at the family level. Koro Migori ka method ma ji okawo ahinya waluongo gi ni implant. Implant gin family planning methods miketo e bad. Yorno mar komo nyuol ma odun matero tong' mar ng'at mamiyo ing'ado oko kendo koro miyo ok onyal nyuol e kit ngimane ma idendo kaka bilateral tubal ligation. Bende kwan mine matiyo kode osemedre kaunti ma Migori nyaka tamalo 2.5. Timo in riches, Uriri, Awendo, and county referral hospital. We had on average about 50 clients manodhi for BTL. Apisa mochung' chenrogo mag komo nyuol e kaunti ma Migori Joseph Okidi wacho ni puonj makare osemiyo kwan jobin mathoth koro rwako chenro mar komo nyuol. We have been able to train nearly a good number, almost 3/4 of our doctors on BTL. Koro sani ma omiyo uptake koro osadhi malo. Kata kamano yor komo nyuol manyasani ma joma chuo ing'ado dundu matero tong' kendo ok nyal nyuol kendo ma idendo kaka vasectomy, to pod kwan matin mag joma chuo
emoserwako. I know many men say that, what about if all your children die? What about if you lose a child? Well, there is no replacement for human life. Even if one is gone and I'm to give birth to 5 more, they will never replace the one that is gone. At 2016 nyakasani nyori kan wachapa yudo ngato, but we hope ni with a lot of community engagement and advocacy issues, we are seeing male involvement is really picking up in the county. George Chacha, majigi 51, en achiel kuom jomachuo ma osebedo kod gombo mar kawo yorni mar komo nyuol ma ing'ado dundu makoro tero tong'. Kata kamano, gombo mare pok ochopo makare nikech omenda makoro dwarore. For 6 months, I have been waiting to have a vasectomy procedure done on me, and unfortunately, it has not been successful. It is about time that the government came in and made family planning procedures for men also very, very easily accessible. Unmet need of family planning, we've made good progress. We have been able to remove from 27 to 20%. That is a very, very big mano progress maber kabisa. Chacha mantiere kod nyithindo adek wacho ni sibedo kod ikruok makare mar kawo yorni mar komo nyuol ka bende osekata twak kod min ode ma bende yiene. Kata kamano, midhiero ma koni kod koni omiyo nyaka sani pok okawo chenroni mar komo nyuol. I did discuss with my wife because I got concerned that the chemicals, the no plant, the injections haven't been working very well with her. Jolony wacho ni miriambo ma ifuong'o emosithiro wechego ma komo nyuol to ahinya mano mar jomachuo ma idendo kaka vasectomy. Ji mang'eny believe ni vasectomy ka ng'ato dhiye to tiende ni the ability mare to have even sexual contact will be lost, which is not true. My perception about vasectomy is that it's a wonderful idea. Piny Kenya kao kalo kuom winjruokno ma otisi kaka Family Planning 2030 geto neno ni atamalo mag jo Kenya 64 otiyo kod yorego mag komo nyuol manyasani ka oromo higano mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dwani donje bura maro. Kiwa tadier, bura maro mar Pujab, dwaro ng'ama miyo maratego. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City, wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile, gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses, manegone sani, waketo maromre koda bap tado, mag timba, magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 83 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72.
Kanyo bende maneno ka watieko godo chenro marwa mano mar ang'ich welo odhiambo masani ka bende waikore ne weche manyien mago mag oimore bang'e sa 3 mar otieno kuma obobedo ka watwa kod Pauline Oginga mano e chenro mar mine wacho e weche mag telo ne migawo mano kochopo sa 3 wachako tudre e kindego ka wabende wayudo weche mamoko. An nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Belinda Dhiambo. وأريد أن أجرب كل شيء. كل شيء هنا موجود في مكان واحد، لكن علينا الوقت المناسب. Marachka. Yellow paro, the river of Machon. Harila, Kona Simsani Kinyasani, and not a pondara. I don't winter. I don't rank upon any Yingani Bucano, a winji. Koreka bangi me and Yathine. Kari. Jatelo. Param. Wodama param. Orango. Dwani donje bura maro. Kiwa tadier. Bura maro mar pujam. Doronga mamiyo maratego. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mondi yud geno kaka skiza tune mari dimana *487*603#. To pare ni Ramogi TV e od jower duto. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka